these projects that were stalled. Jopuonjre gi jodak ma Isiolo ojiw mondo rit ngimagi kokale luoko lwedo gi sabun kaka yo madhialo odiochieng' ma luoko lwedo e piny mangima. Okang' ma kama ochopie gi thoro mar thiro tuoche ma oganda kidek gamo kokel gi koth mar El Nino mageno chwe e pacho ka. Direkta mar weche thieth e kaunti ma Isiolo Giracha Kikuyu Sarite lero ni ka okale luoko lwedo oganda nyalo thiro gamo tuoche mopogore opogore gata malo 80. Giracha ojiwo oganda mondo ne ni otiyo gi pi ma othiedhi mar thiro gamo tuoche minyalo gam gi pi mochido kaachiel kod keto alwora maler. Vincent Kadeli, apisa mochung'ne chenro kokale riwruok mar Action Against Hunger, lero ni gisechiwo tiegruok n'oganda e yudo lony mag rakore gi midhiero makama. Afya. Niko na director wa public health na director wa medical service hapa. Waliweza kutembelea sisi na partners kama 5 hivi. Wametufundisha umuhimu wa kuosha mkono, na kweli tumefaidi na tumejua kuoga mkono na vile tutaweka usafi, kwa sababu usafi katika elimu ni kitu moja muhimu sana. The assembly, county assembly of Isiolo must do something legal ambayo itafanya watu wote wakijenga nyumba hizo mambo ya choo naye ifanyike. Prevention, this one creates prevention is better than cure, and then we shall reduce the cost of drugs kama mambo ya amoeba, tapeworms, nini hizo vitu ikipotea, our county will have a reserve of some money. Today we are in Abagasa Primary School to celebrate our Global Hand Washing Day. Actually, we have targeted, SCF has supported the school, and also is targeting the 700 households in a Gavarsa location. The theme of this day is hand washing within reach. So this is helping to prevent diseases and promote the health of the residents in Gavarsa area. So we are collaborating with the county government of Isiolo to do the celebration and other partners in the county.